ka jomoko adek owito ngimagi ka giyudo thieth. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Basno mar Naboka Sacco ma namba mar ndikruok mare en KAY 185L mane oting'o jowuoth kowuok Gataka kochomo Karen nobayo yo e kinde mane otemo twenyo got kendo ling'ore e aora Mbagathi. Masirano mane otimore kar saa 3:40 okinyi ma kawuono oweyo ka ji 9 owito ngimagi kama moko moyudo hinyruok yudo thieth e ute thieth mopogore opogore e alwora ma Karen kod Ngong'a. Tumeweza kupoteza watu 9 na wengine 17 wako kwa mahospitali mbalimbali area hii ya Nairobi na Ngong. Bobo Yugi mane nitiere kare mar ohala e bathapayano yango ni chal ni basno brek mare no chota. Gari ni oting'o abiria kogike got kacha to chalo gima brakes mage otame kako nyalo nyono moduogo chien. Koduogo chien to nitie gimokete bathapaya mageng'o gari ka gari lose control omwomo modonje e pi. En gi dhano e iye mang'eny, ogore gi dhano go e pi. Koro wan kaka wan joma ni ka waringo wadhi konyo dhano go. Wagolo mwanyalo golo mosetho, mohinyore ahinya be otero osiptal. Kaluore kod Victor Tieno ma en jadak Magataka, ne gitemo reso ngima jogo mane oyudore masirano, makmana ni ne gionge kod nyalo mar reso moko kuom jogo mane gari onindo kuomgi. Imanyalo kwayo sirikal ni sama accident moro amora otimore, ok onego bed ambulance kende mabiro. Onego bed ambulance biro gi breakdown. Nikech de ambulance bi gi breakdown, oganda mang'eny dino ko tho kacha kech gari nindo kuom ji. Magari kondo kuom ng'ato kaka nyalo gole piny tek. Koro breakdown onego bed ni biro gi ambulance tingo gari tulo gari malo mondo mayud advantage mar golo ng'ato piny. Jodak kod jogo matimo ohala e alwora Magataka wacho ni onge mar ranyisi mag ndara kod keto bumps kama ok onego kete e masiko ka kelo masira mag apaya e alwora makono. Ndara wani ting'io bumps, road signs onge. Ere kaka bumps ikete ewi thur maka gari oagi koni to nego dhi gi speed koko kal kocha to wayudo ka nitie gimoro kaka bumps mas miyo gari slow down kae to koa kanyo to gari duogo chien. Komanda mar obila mochung'ne apaya Mary Omari wacho ni basno ne okoting'o jowuoth mathoth to gibiro timo nonro kaponi ne entiere kod ng'ikruok mora mora. Wale watu tumeweza ku account for ni watu 26 na hii gari unaona inaweza beba watu kama 33. Mechanical soundness ya gari inajulikanaga wakati imeweza kufanyiwa inspection, na inspection inafanywa na watu wa NTSA, lakini kuna yale makosa madogo madogo officers wa polisi wanaweza ona, na kama kuna hiyo allegation kwamba officers wanachukua hongo, wanafuga macho ndio wasi kamati zile magari zinavuja sheria, tutachunguza na kama kuna ukweli tutachukua hatua. Jiochiko owito ngimagi e masirano ka 17 mane oyudo hinyruok, moko kuom gino thiedhi modok pacho ka moko to pod yudo thieth e ute thieth mopogore opogore mayudore Karen kod Ngong'a. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.